Duol marango tudruok kod kanyakla mar oganda jo Kenya kokalo e rito chia mar oganda NCIC ochiwo ote ne jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua mondo ochop e nyimgi kendo mondo midadho oge katudore gi weche mande nowacho ewi tulo manomuoche tok yiero ma higa 2007-2008. NCIC oyango ni weche makamago chiego adhonde mosekalo kendo gisiemo jotelo mag siasa magiwacho ni dhogi hinyo pusore kendo wacho weche manyayo nok mar arita. Kolose apisgi e kinde twak mare gi jofwambo, Reverend Dr. Samuel Kobia owacho ni gie sani gin gi buche moko 28 ma bende oting'o mago manyayo athuye e kind oganda. We are currently investigating 28 active cases that contravene the National Cohesion and Integration Act number 12 of 2008. Now, these cases that we are investigating include 15 instances of ethnic contempt, 4 cases of hate speech, 2 cases of ethnic discrimination, and 7 cases involving both hate speech and ethnic discrimination. We have summoned Rigathi Gachagua on other matters because, as you might remember, some weeks back, we also censured him publicly because of some utterances that he made. And therefore, yes, we have summoned him, and once he comes, then we will go through it.